Arwakini machiegni nyakore Mogejwang' chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Kaka pile, ma en chenro mamedo koloni ohala mopogore opogore. Miriekni kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Machiegni, nyinga Cleophas Oloch. Nyakwara Mogejwang', wachako e mesawa mar ohala gi mwandu gi ohalano mano mar uso geche. Ma en sigand Winnie Achieng' Anam. Ma en Nyaimbo, Usigu. Kawuono odaleronwa yore mopogore opogore kaka nochako timo ohala. Ma kawuono ochopo kama ene kambi mano mar uso nyamburko kod uso okumba kata insurance. Kawuono ene mesawa mar ohala ni mar en ng'ama miyo tentiere ohalani. Ochtayo yo machal nade. To nyaka sani osebedo kode ka odhach e yo machal nade kata ka ochumi pek. Wawinji kaka nochako gi kaka ohala tere. Nyinga Winnie Achieng' Anam, ani Nyaimbo Usigu, adak Nairobi. To ohala matimo en uso geche, to be wan gi ohala machielo bende mar uso insurance. Koro wan gi company milongo ni Stormford Group. Group no odonjo ka milongo ni Stormford Motors, to machielo en Stormford Insurance Agency. Koro in all waluonge ni Stormford Group. Ohala nwachako sana sana gi insurance in 2018 ema nwachake. Kasto bang'e ka ndalo COVID kama 2020 wadonje tich mar uso geche. To nwachake nikech mane watimo insurance nwawuoyo ahinya gi joma uso geche, nwa interact gi jo garage, wa interact sana sana gi jok ma uso geche. Koro mos wachako yudo wanyiew mtoka achiel, maluwe wanyiew mtokni ariyo, and with the time wayudre koro wachako uso, wayaw kama wambe wanyakete mtokni wamoko mondo wachak uso, mondo wamiye ji bende ohala kaka jomoko bende ne time. Kamane kaka nwabire tich mar uso geche. Wasebedo gi konde adek, to kama wantiere kawuono ni e kar mar adek. Nwachake Lang'ata, nwachake matin kabisa, kasto bang'e wasudo kuma bet duong' Ngong Road maniluongo ni Stormford Motors and Insurance bende. Kasto bang'e koro sani wabiro Karen. Karen kae oduong' but ok oduong' ahinya, to gimomiyo ok oduong' en nikech neno ni tich mar kano geche kirito mondo ji obi onyiew en tich mabet tek matin. Koro sana sana watemo keto geche matin, to watemo manyo ji manyadwaro ni wakelne gi geche mayaw loka, mayaw oko. Koro wawei mondo iyier gari kendi online, kidwaro mtok Japan, kidwaro mtok Australia, kidwaro mtok Dubai, UK, kumidware. Koro watemo mondo kik wakan geche ahinya nikech wa avoid a few other expenses, to waginene. Koro sana sana waweyo ng'at madwaro gari oyier gari modwaro kende, kasto wakelne. Uso geche ok en tich mayot, to sana sana kiyudo ng'at mobiro nyiewo nyamburko kuomi, tibo yudo ni en ng'at ma omor kabisa, ma osekano pesane moro matin, kata maybe bank omiye pesane moro matin. To koro ok en gimoro mayot kaka dhi nyiewo kikombe e duka, e supermarket. Ibo yudo ni ng'ato kopango ni kawuono adwa dhi nyiewo mtoka, en gi moro kanyo. Koro mondo wakonye ma oyud nyamburko monyadwaro, ma odhi ot komor ni mae gima nogola dhi nyiewo, ma koro gima chulo ne pesa na moro ma bet duong' kamae. Ok en gima yot. Koro mano en gima miya mor kabisa. To koro komedre kendo ni watimo ni ji insurance be, wang'iso ga ji ni kinyiewo mtoka kuoma tatimo ni insurance, ang'eyo ni mtoka ni ntiere e lweta maber kabisa. To ok en gima dhi chakre kawuono to rumo kiny ni koro isenyiepo wawere. En gima waboluwo every year, end of the year, wabopenji ni mtoka ber, inyadwaro ni olosne repair, inyadwaro ni otimne gimoro. Koro ma en core insurance. To mano e gima miya gamor sana sana, miyo adwa endelea dhi tich, kata ka seche moko kwa uso for aming'a, to podi ng'eng'ia ni ki uso tikonyo ng'ato, timiyo ng'ato mor mar nyiewo gima ohero gi chunye kabisa. Mano e mor ma ayudo an bende ka uso geche. Chon bathe kanyo nwauso, nwaneno ni kelo gache, tipango gi tipongo gi kanyo, to jibiro to neno gi to nyiewo, ne e kaka ji ne time. To ng'eny ji pod time kamano. Lakini nekech bende piny lokre, nyaka imbe ibed gi strategies, nyaka ibed gi paro moko manyien manyakonyo ohala ni endi. Koro waneno ni afadhali wakel ne ng'ato mtoka. In kibiro nyiewo mtoka, tineno ni we ayier, adonjo online, ayier mtoka mahero, ayier
rangi maero, ayier specs, waluongo gini specs maero, tile idwaro machal nadi, wheel idwaro machal nadi, idwaro leather kosi idwaro clothed interior and gik moka ilago iko. Waneno ni mano ber, mano konyo kata ng'at makelo mtoka, manyiewo mtoka, mor gi gimonyiewo. To kendo kano mtokni e ginene e showroom, waluongo gini showroom, kano mtokni e showroom kelo itiyo gi pesa mang'eny manono ma ok kony. Number plate bende dhi malo, ichako tiyo gi number plate, ikelo mtoka tikane kanyo aming'a, number plate wilre. To ing'eni jo Kenya ohero namba manyien, mondo kinyiewo mtoka to be ng'ato neno ni mae nyamburko na manyien, number plate na be nyien, nyocha kanyiewo mtoka. Koro mago some of the things mwatemo avoid. And then bende okonyowa nikech wa reduce on the staff, wanyalo kano pesa moro matin tin nikech kendo ing'eyo economy wani ok osebet kaber ahinya. Koro ber ka unwaneno ni ber ka wakelo ne ji, wamiyo ng'ato that chance mar yiero mtoka modwaro. Kiseyiero to koro wan watimo ni all the paperwork, all the anyaluonge ni dirty work for you, kasto ibiro tikawo mtoka. Koro omiyi sa bende mar yudo kaka inya chulo mtoka bende mos. Ok ochuno ni kineno mtoka sani to nyaka ichule sani kaka chon mane wakano mtokni e showroom. Sana kidwa nyiewo gari nyaka ibed ni ing'eyo gari madier. Kikibia ni anadwa gari, seche moko jibiro gani anadwa nyiewo gari, to kipenje ni idwa gari mane, ni anadwa gari mora mora. Gari mora mora ken gari, mano e gima okuongo. Kasto beda gi otese, ka idwaro ni wagol ni ge oko, bed at least gi pin ni, bed gi ID, bed gi the proper paperwork mar bedo ja Kenya, mano mokuongo. Kasto pesa bende nyaka imiwa budget. Kikibia ati wach ni anadwa mtoka mar 1 million, ikia gima 1 million nyayudoni. Koro ber kibedo gi budget bende wi, lakini sana ber ki ing'eyo gimidwaro, kobiro ka size mar mtoka, obiro ka rangi mar mtoka, gine fuel consumption, kidwaro 1300cc, idwaro 1000, idwaro 3000, ing'eni opogre. Koro lure bende gi kaka dier mondo ibed gi gine, idwaro petrol kosi idwaro diesel. Magi gik ma onego ing'e, gik moko matindo go iko kuom mtoka. Kasto kuma idwa riembe Kisumu gine, idwa riembe Kisumu Kapuonja, idwa riembe Dagoreti, lure bende gi ndechni and gik moko ailago iko. Koro kibiro nyiewo mtoka nyaka ibed gi information moro matin ma dikonywa bende yiero ni mtoka. To ng'ata madwa donje ohala ni endi, kidwa donje chak matin winji puonjri gima ji ong'eyo e ginene pesa. Sana iyudoga ni ji mang'eny paro ni chako ohala ni endi dwaro pesa mang'eny. Ok en adier, ok odwa pesa mang'eny ahinya, but odwaro ni bed gi pesa moro matin e mfuki. Noka chako gi pesa mang'eny. Nachako aparo ni ndalono maybe 3 to 4 million kanyo endo. To mano ndalo wach kama ndalo cha kelo mtokni ne bet piny. Nwachako kelo uso ndalo COVID 2020. Japan ne panic, Japan ne okong'eyo ka ji dhi nyiepo. Koro ibo yudo ni mtokni no dhi piny gi almost 50%, and we took advantage of that at the time. Koro gi 3 million 4 million no endo ne nya yudo mtokni almost 6-7. Sani pesa no kinyal yudo go kata mtokni 3. Koro it also depends, but discipline mar pesa be is very important nikech kae koro ibo yudo ni okidil gi pesa matindo idil gi pesa madongo. Ng'ato ko biro nyiewo mtoka mi 1 million, nyaka ing'e ni 1 million ok en pesa, ni en pesa ohala. Koro ineno kaka itimo. Industry ni tek for ng'ama nyako, lakini kini nyako motegno to be inyala bete, ok ochuno ni obeda mar chuo. Ng'eny ji ma osiepena gin joma chuo, ng'eny ji matiyo godo, ng'eny ji mawuoyo godo pile gin joma chuo. To en mana nikech ohala ni olin asana towards joma chuo. Asebedo gi shida mang'eny, asebet gi joma otamre nyiepo kuoma nikech an ng'ama mama, an ng'ama miyo. Aseneno ji ma kobiro to penjo ni dwaere neno jatelo makae, to ka nyiso sana boka nyis ga ji ni an jatelo. Ka gipenjo jatelo taluongo wadwa moro be watiyo godo kae, iluonge ni Andrew. Koro ka giwacho ni gidwa jatelo, mane jatelo according to them gi believe ni maybe ng'ama dichwe monego be ni en jatelo. To be seche moko anyiso ji ni an jatelo, koro onge gimi botimo, bochuno chuna ni an milos koda. Lakini asebedo gi
thagruok matin mondo adonj mondo ji one ni ng'ama mama be nyabete ohala niendi, ng'ama mama be nyalo ran ohala ila niendi. Ok osebet mayot, lakini mos with time iyudo ka ji koro ochako yie kode, ji ochako embrace to mago e gik moko matindo tindo ma wasebedo godo shida kae. Social media wa Facebook gi TikTok iluongo ni Stormford _motors, Stormford _group, nekech en both insurance gi motors. Instagram atiyo gi account na kanyo motimo a lot of advertising, iluongo ni Achieng' Anam, Achieng' _Anam. To otherwise inyalo search The Lady Kadila bende, mano bende nitie kanyo. Kasto wan gi YouTube bende iluongo ni Stormford Group. Kasto namba na en abo wacho gi kizungu 0728 10 6397. Namba no kigocho samora mora ng'ato bo make to wabo nyalo duoko penjo ni mora mora minyalo dwaro mondo wakonyi godo, be it mtokni kata insurance, samora mora ibo yudowa. Erokamano. Bang' winjo sigand Winnie Anam Nyakwara Mogejwang', wagweng'wech kendo wachopo e kaunti ma Nairobi koso Kiambu. E diere kanyo nitiere boma ma Udhiru, ka nitiere Penti Riani ma en wuod Kanyada e kaunti ma Homa Bay. Oleronwa kit ohala ma otimo ma en mar tweng'o mosetimo gi Siso. Are giko mar higa 1969 gi wiye nyaka sani osebedo kotimo ohala ni yo machal nade. Nitie jogo mondiko bende ohala ni kelo ne mwandu. Wawinja. An nyinga iluongo ni Penti Heki Riani, awuode Homa Bay County, Kanyada, area miluongo ni Kanyada, Homa Bay constituency, Homa Bay town constituency. Kama ntiene an ng'ano matimo ohala mar tweng'o, atwang'o sude mag school, atwang'o sude mag wedding suits, atwang'o school uniforms, atwang'o ladies suits tere ma dhano nyalo rwako, watwang'o te. Ohala ni kapuonjara to nera puonja ohala tich mar tweng'o ka ntiere dala mar Homa Bay. Kawuok Homa Bay higa mar 1997 abedo Kariobangi matin, kasewuok kaona tambe abedo Makina for some time. Makina makona abede kinde malach from 97 nyaka 2002 tema biro Dhiru kae. Koro Dhiru kae kochopo 2004 ema koro abiro ma achako ohala miluongo ni kaka Nyamola Designers kae. Ohala kidwa chako mokwongo nyaka ibed gi capital. Nitiere kinde moko minya yudo customer moko chuno ni nyaka in owuon omi pesa michako go tijeno. Koro seche ma in gi pesa moro ma inyalo bedo ni kata kapoko oneno tich mitimo, onyalo yudo ka ichako tijno. Mokwongo in gi charan, seche misebedo gi charan, ibedo gi workshop, mago gik manyaka madhi need gimiluongo ni capital mane midhi chako go kama ohala nitiere. Kisetimo mano, kama intiere no idhi ng'iane to site madhi chako andani bende ohala ni nyalo kwanyo, kata kapo ni ben kamoro ma bet ji kawuotho to nyalo neno ni ka itie tich mar tweng'o. Bang'e to ibro yudo kaka itiyo tijino ema medo ywayo ni customers. Tich maler mitimo medo kelo customers. To yudo kokoro andini medora meda kendo omedo ywayo ji mang'eny. Ohala ni kelo mwandu, nikech nyaka chak time, anyalo nyisi ni neno lokruok maduong' sana kuom nyithinda, kuom oda in general. Mae ohala mapidha, mae ohala machulo go workshop, mae ohala machulo kama dake, mae ohala ma osemiya tim achiel ariyo adek ema nyithindo bende dhigo skul. Ng'ama dwa chako ohala adwa jiwe ni mokwongo maduong' moloyo obed gi chir, kata uaminifu bedo malo, inyal geni, inyalo chiwo tich ma itimono e seche mane iwinjore gi kod osiepni kata customer mano biro
kelo ni tich nikech winjruok maduong' en mane kindi gi customer en pesa mumi to gi nanga mimiye. Koro osiep mar gi customer winjre be ni bedo tich to ten tich maler. Kisebedo ng'ama tiyo tich maler to ng'ima ber ni ibro kaka medo tiyo kaka medo ywayo ji mondo mi obi iri kendo ibro bedo ng'ano ma ji mang'eny koro wacho mana ni dhi kama ng'ama kama biro timore nade, biro timo tich maber. Mor ma an go maduong' en ni gima loso omoro osiepna kata customer na luongo ni gin ga osiepena. Mor maduong' ma an go ni gima alosone omore kendo kelo na ng'ama chielo mondo atine. Koro yudo kamano medo dhira moloyo mondo mi amede tiyo tich maber kendo amede bedo jalo ma pile ka pile kika yudra ni tijni ojoga nikech tich mojogo ng'ato ma ng'ato weyo piyo. Tich mihero imondo ne pile kendo itiyo pile. Challenge maduong' ma waneno ei tich mwatimo en taxes ma koro yudo ka wayudre. Nikech ibro yudo ka taxes odhi malo, materials odhi malo. Seche ma materials odhi malo, chuno ni nyaka law bende dweche dhi malo. Yudo ka seche ma koro idwa convince customer ni nanga mano twango kata na 1500 koro onyalo twanga 2000. Oneno pek. Koro seche go be yudo ka county government taxes bende yudo ni kaka ne gin last year, yudo ka seche moko gipogore this year. Nambana en 070 21 88 28 58. Wasewinjo sigand Winnie kod mano mar Penti. En kinde mwaka wiyo masani nyakwara mogi jong to ka waduogo pok watieko. Waduogo kae kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Ano ka ero joma ero walo. Ano ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Teacher Beach kochakore Samuel wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Either you would kanyo kika fire goody local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen otieno. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro telo gile to gi gweno. 111 Lu chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV.
Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Arwakini machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' e chenro mar ohala gi mwandu. En mor mara ni pod ibedo kodwa na chak chenro nyaka sani. E mesawa mar ohala mar juma nyako Ramogi Jwang' kawuono warango sigand wuod Luo miluongo ni Samuel Juma. Samuel Juma konyuol e kaunti ma Kisumu kendo sani otimo ohala e kaunti ma Embu. En ohala mar loso gige bao mopogore opogore. Nyaka sani gin pek mage mantiere karka. Ta ahinya kitimo ohala e piny ma wendo kata gweng' mabor ahinya gi thuru. Wawinjane kaka nochako ni mar Samuel Juma e ja ohalawa mar Juma. Kuom nyinga iluonga ni Samuel Ochieng Juma, ajako Lunje Magwar, Kisumu County. To Embuka abire higa mar 2008 ali Januar. Asebedo Embuka kuom hignigo gin around higni 14. To kuma antieni kae kuma goye tich. Asebedo ka kuom ndalo mogaro mok tin higni 10. Kae iluongo ni Capital 5K, mabende nyinge ni malo karka, aketo malo kanyo. Mae tija matiyo karkae, tija en tiju fundi. Anan fundi bao, timo joinari, atimo roofing, timo gypsum. Koro tijwa ng'eny e sector ni. Bedo e workshop ok ochuno ni workshop kende, tije mang'eny timo watiyo. Aloso kaka otendini, kombe, gik modhi mag furniture mag iot, mago waloso karkae. Tijni pok obudho ahinya, but sana dhi gigi ni around a beach katiyo tiji workshop. But mbele kanyo ne pod wan mana jolwedo. Koro ng'eni ka Nyasaye nodhi create no space to wabendo wayudo nafas. But kum nafas mano yudo no karka asedhi kuom higni 5. To ok tanga wache ni ok osebedo marach, osebedo maber. Challenges nitiere but wang'iyo go. Ing'e kaka handle challenge miyudo. Kuom ngima ing'eni ng'ata ng'ata nitie kaka opang. Kana an kod chenro maga na hero gik mag furniture kochakre chon. Koro kane wabiro Embuka karka ne wan ma joma nondiki, lakini nan kod geno ni chieng' moro achiel abenda biro bedo gi kara maloso ne gik moko. Nikech ahero loso gik maber. To chon kana tiyo kuma ondikwa. Koro nyaka na yud kara karka awinjo kan gimoro nikech an kod thuolo. An gi kuma nyalo yawo tatiye tija moro tawuok adhi ei ot. Mane manomiyo adonje tij bao. Challenges to nitie ok nyal koso. Nikech sami sedonje e pau tije mag lwedo. To challenges mamako dhano ng'eny. Koro an gima tanga wacho ni kata challenges wakale nikech samoro nyalo yudo customer omiyi pesa ne moro, samoro omiyi pesa hali moko owinjore. Pesa ni itiyogo uchako ywaru customer, sometimes ochopo nyaka ka police, udo customer teri ka police. To onge challenge mwaget. Sometimes bende oyudo pesa challenge kod katije wagi nikech iyudo kiloso gimoro to obudho sana kapoko ouse. Koro iyudo ka kanye kuma tego mi mari nitie. Koro chuni ni nyaka beda ni ng'ama vumilia e challenge moro amora mikalo. Onge yo mayot midago de kiny ngima ka en mana kuom keto yie to givumilia gi tijino, then gihero tich mitiyono. Koro bedo nwa wahero tijewa emomiyo wavumilia kuonde ma wantie kata wakale chandruok. Gimoro amora ma ng'ato osebet piny ni dwa chako, nyaka ibed ni en gimiyane mabor, en gima nie lekni. Koro an kana chako tijni ok nachake yo mayot. Mokwongo na ne tij ng'ato. Koro nagombo gana bende chiemo abed gi kara. Achako kano pesa matin tin. In fact pesa ben wakano ga mana kuom ng'ama natiyone.
en mana ko sama watiyo ne to kango miya pesa tangise ni kan na miya riyon kamano ma pesa no chopo siling 5,000 koro kano chopo siling 5,000 to achako gero gik moko kaka Shurax mage gik manane no kanyalo gero mapiyo koro agero Shurax nikech ani mana introduce Shurax e Shauri kan ne onge gimoro kaka Shurax koro nang'iyo abet piny nang'iyo gima ji ok losi mane mabenda donja chako loso kech no kana na bed competition ngato loso mesa tabenda loso mesa koro naloso gima onge market then eka introduce Shurax ko ai siling 5,000 mana save kaka koro kamane kaka nachako jotije to an go mang'eny ma obedo trained under capital 5k ng'eny gi jomoko jo fitting watimo fittings gi high levels cabinets kitchen cabinets koro gima nang'eyo ni kaloso mesa tandiko piny ni mesa ni okawo material maromo nade mesa ni atiyo kod pesa maromo nade then eka keto ne labor koro sama use tang'e ni jatich chande ma ogero mesa ni ogere gi pesa makama jago sandpaper gi wire ogwire gi pesa makama then mbao na nyiewo pesa makama koro andiko gi record maber kasa ndiko gi record koro sama ause eka ng'eyo ni mesa ni ayudo siling 50 ama alwar miya abedo gi next time record maber ng'e ni mesa ma last time cha no lwara the same gi kom sama isagero framing idhi nyiewo kitamba sponge ang'o gigo materials go te ibedo gi list eka sama igoyo list mari tinwang'o kwano piny kacha then iking'eyo kaka inyalo uso kombi ok inyalo losa kombi idhi uso moking'e ni okosti maromo nade to ang'o midwa yudo e wiye koro nyaka ibed gi record maber daher mar wacho ne jothurwa kamoro amora ma gintie ng'ato we yiero gimotimo kineno ka gimoro ni kuomi gina mondo iluw time gi chuny achiel to ok ochuno nyaka itime mana kuma area monyuolie misome midonge midake hapana jongero nogo ngero ni gi Kiswahili ni shujaa aheshimiwi kwao koro ng'eni nyaka kiwuok ka tiji man kuomi cha neno nikech kineyo e society ma mari tiji no ok bi neno ama gima ni kuomi ok bi nenore koro mae manomiya bedo gi chir mar wuok awacho ni wawuok adhi awe to environment mar tiyo tich ma oko mit moloyo e kor society ma mari hata e county ni dhano mondo wuog oko dhano mondo titije gi kini gi talent moro maber inyalo loso kombe inyalo loso agwata inyalo loso gimoro amora inyalo loso no timego kamoro mar mondo iyud yuto ni mapile tija chulo nikech an gi dhako to an gi nyithindo in fact an gi nyithindo 5 gimon kawacho ni mon 2 akwano my mom takwano my wife nikech saa zile makonyo mama na baba na osetho 2015 koro minono nowe lweta sama awacho kamano no minono ma pidho tapidho gi tijini achulo ot achulo pi achulo stima everything nikech tijini koro aenzi tijini sana nikech ene morito ngima Nyakwara Mogejwang' wasewinjo sigendni mago ohala yawuot luo kod nyiluo mosebedo katimo ohala mopogore opogore nyaka sani chir gigolo kanya geno nin bende dhiro chir mar timo ohala moro machiegni kodi kichako mana matin sama wantie sani wadakawo thuolo mano mar tieko ten mor mara ni bende isebedo kodana wachak chenro nyaka sani makoro chopo e giko mare
Tudi koda kendo juma manyien ka kelo ni ohala machielo. Ami riekni mopogore opogore kaka inyalo chakogi kendo tayogi e yo makare. Oriti masani. Nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity. Oro omenda kowuok e account mar Equity nyaka e account mar Equity nono maonge chudo. Ti kod app mar Equity di *247# kata ti kod line mari mar Equitel. Los kungo mari mar bero ohandi mana gi bengi mar Equity.